en ni jothurwa kik wawe thuolo. Kata ka waneno ni gik moko ok odhi kare, to kik wapo ni wawe thuolo mit wadok kuma ne waaye. Kenya ka nyaka wapar ahinya 82 nyaka 90 nyaka 92. Nyaka wapar 92 nyaka higa 2002 kane wan e lwet Nyayo, e lwet Moi. Mokwongo wanyalo paro kaka jowa owito ngimagi e diereno gi sirikal mar agoko. Nyaka wapar bende ni dongruok mar Kenya ka diereno niwacho ni maisha mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. To Kenya mangima ne maisha mbaya nikech onge supermarket ma jo KANU ne ng'iepe mane jopinzani ok ng'iepie. Kik wawe thuolo mit wadok chien kacha. Ineno ka jowagi kanyo odonjo e ofis ma gibedo comfortable to gichako wach IEBC. Ineno ka koro gidwa keto duol machung' ne yiero mana ma gin ema giyiero. Ando dhi timore. Ineno ka koro judiciary okaw morwak e ofuko.